ni kuom bilion 44 omenda monego bed ni chwalo mag weche gi mag CDF bilion 10 kende madhi bedi ka igolo mama bende achiel kuom gigo makelo liet kuom jod bura ang'o mamiyo ok gole duto kosi gole ga mana nus kama isebedo od bura sani terms minyawacho kanyo moyo ariyo kama igintie kar kanyo ma osebedo ka itayo machal nade gino bendo bet ochando waga nikech samoro nitie leo kaka no osewachi ni bilion 44 onego gole to moko ok chopi mi nyalo nwang'o ni samoro wanyalo chopo ni higa luoro to pesa manonego bi e od bura constituency pok obiro samoro miwa tich matek koro wadhi pango laini kwadhi e jatelo mar pesa mar CDF wanambuno miwacho to ng'ama ber nikech kudhi to nyiso adiera gima timore to ka pesa obiro to iyudo miyo chuno ni jo od bura nyaka tanga ahinya seche ma pesa obiro mondo ringi dhi bet kudo mondo mari be mondo nwang' en gima onego ka bed ni jo od bura dhi mondo law ni pesa wa kama pododong pesa wa kama pododong ang'eyo wach nikech walawe maseme cha walaw mani wayude maiga mokadho te to mano bende chendo moko ng'e gimomiyo oseyieruoke moseketi e kwan mar pesa mar budget ok onego bed ni pod ichak ilawe mano bende nitie atamalo 100 atamalo 13 kende meselero wacho ni basari oyienwa kinda pramalo 25 kod atamalo 35 mondo dhi odonje ang'o e weche mag basari ma luore apani seme mokadho ncha ochiketi chiegni milion 27 mano waketo mane wach mar basari kende to kitimo mago duto migolo atamalo nyaka 25 medhi basari ni ibro dong atamalo kind 40 to kod atamalo 50 mamano ema dhi e yore mag dongruok moloyo maluore gi wach mar somo to gi wach mar arita kwe dongruok ni tiende nang'o nikech nyalo wacho ni oyo CDF no biro olosno ndara ng'ato wacho ka nitiere gwenge maseme owach kata chiro mantiere rata kacha ni mondo michiro ni bende olose apaya mochomo chiro kata mano mochomo kombewa mano ba sikul kacho mano mar KMTC kama gintiere cha owach ni olosne gigi moro kanyo manya bedo kar ka manya bedo ka jopuonjre tiyogo kata jodak makacha tiyo kata chiro ma kombewa kanja en dongruok mane